president omiyo koro dwaro rango chike to en ang'o bro timo mopogore en paro mane mane godo mar konyo oganda ma jokenya motemo rango en kaka onyalo gero chuny ma pacho kendi oganda duto bende antiere kod jalo ma bende wan godo kaindi kinde ka kinde men achiel kuom jok ma wang'ido godo weche e kinde ibro mi abro mi thuolo mondo gimosi kaeto gine kod twak machalo jefolo arwako abro chako kod ye bada ma koka chich mondo wachne oganda wanyingi kaunti mari to gi gwambo Ani logan Steven Oko anuodo ganga tola Karapul to seche gi achung adwaro bedo president mar Kenya independent candidate in would say account and would say account don't want to just ariyo wadongo president arwak studio sagando mondo ni kwara mogi kamaro mamunti anyinga richaro ana wuti Sumu County da no keusia koro josia yake ko ya nyebido ero gana nyare charo ngaro duto studio sani koro wan gi josia ariyo mawuok kono jodo kaka president pacho kaini manyo Raila mondo denga duto kaka president in bende Steven Oko bende koro chako ke unyo go Steven Oko kwa chako kod chiel kachiel kata kapok wadhi e paro mari mar chung president inyalo nyiso ni to iparo ni sirikal ma wantiere godo sani tirange osetiyo ne oganda yo machamale sani wantiere higa mar sirikal mar Jubilee tich osetame nikech ne wayiere namba achiel kin jatelo to iriwo jo Kenya duto mondo giwinj ni in wuon yo mane tich telo. Namba ariyo ing'iyo to jogi modak e piny mitayogi gidak nadi e ngimagi miluongo ni economy ngimagi gidak nadi gibet nadi gichiemo nadi giyudo thieth nadi mano pod kobedo gik moko sani koro tek kabisa dhano chandre dhano onge tich bas mano osefelie. Namba ariyo adek ni infrastructure maendeleo dongruok nto gigero ndere nadi pi dhano yudo nadi osiptali medo macha nadi o economy mar piny odhi manadi mago tete gin failure gima sayro ni sechegi serikal ni osebedo na serikal ma onge rieko kaka nyalo yudo pesa gimotimo en ni oholo pesa to pesa oseholo pesa mang'eny mar nus ma pesa mane waseholo chakre ne wayudo independent kendo gionge rieko mar miyo piny dongo koro osefeli emomiyo adwaro mondo wadwar Barkona nya kabro biro iro rendere chandra ngoni no kajuma muri nitiere gima ne oyo kod sirikal abende gidongere merka botol ma oganda nyalo dhi achiel kachiel sero chira mondo to sirikal osibiro kete nano ka wach ni okelo paro mopogore e kweth ma piny piny owacho mondo ne wacho ni kai timo ne oganda dongo kata an kaka Oko anyiewo ni siati mondo rwaki ko chunya kachaka dia kete kamoro kech gibro ng'eyo ni Oko ne otimo kamano orengo wach mar romo oganda nyalo rango ma sirikal osetimo Jeff, kaka ng'ama nigi lony e weche mag dongruok, adona nyisi ni gimiluongo ni documentation of projects misetimo is not a bad thing. Maka Jubilee or document project misetimo magikete portal ma can be accessed by other people to see what they have done. In principle, that is not a bad thing. That is mane gimonego bed ni ng'ato ka ng'ato timo gik mi kiwacho ni tiyonwa to gik mitiyonwa indiko piny to waneno. The good thing about gima Jubilee timo on that any gino expose adiera magiwacho gimriambo magiwacho. So it's not a bad thing. So the principle niketo portal margi share go what they have done as a government is accountability process and it's a good thing. The good thing mare enia one kaka jo piny aninge nasa di matemo somo gino. Ayudo gik moko ang'wen ma very fundamental. One, the figures ma government of Kenya sebedo kamiyowa ma sebedo kawacho kuonde gi gin mriambo. Nikech yudo ka president wacho figure mopogore, CS cabinet secretary wacho figure mopogore, parastatal ma involving gimiwacho no wacho figure mopogore. Mano number 1. Number 2, asebedo kawacho studio kani ni osebedo ntie discrimination moro ma Jubilee government osebedo go on how they distribute resources. Iyudo ka ndara ma is 6 km Kiambu. Iyudo ka portal kata giwacho ni gi budget for and they used 1.2 billion. Ndara ma 60 kilometers wuok Katito kata nyaka Homa Bay. Iyudo ka gi budget ne 450 million. Kori penyo bana ere kaka ndara ma 6 km Kiambu itiyo gi 1.4 billion to ndara ma 70 kilometers e Nyanza
titiyo gi 400 million. So you see discrepancy in allocation of resources. So the portal for me is a good thing. It's a good thing. Makain ngama riek material team analysis. Sisi kata ti somo giga. Titimo comparison, titimo analysis, mo trend analysis, titimo comparison, cross tabulate giga. So you come up with very good data. Minyalo timo go gimilo na accountability, gi social accountability. Inyalo penjo sirikane bana, to gik mosebedo kuwacho gi kara. And get gino nyaka negi kete nyoro. Already waseyudo ni jogi osebedo kawuondo for so long. So gin ne giparo ni gini dhi market gi gara koro e kwa yudo gigi. So the principle mar portal, ma share accountability is a principle that should be taken up even by the county government. Mondo kwa dhi omabet wapenjo no mera weti bana. Misebedo kiwuotho ga gi pesa ni, what have you been doing? Wadhira sanga kaka josiagi wapenjo ginto, what have you been doing gi pesa wa? Kibiro Kisumu wapenjo yak ne wonya nungo, what have you been doing with this money? So this is a very good principle. Yeah. I give the principle mar sharing what you have been doing publicly. So what you okelo adieri ni nitiere kun ma osebed ka to kidhi e portal to be iyudo ka Jubilee riambo kanyo nikech nitie ji modak kaka kidak kata Karachuonyo. Tiyudo ka Jubilee wacho ni bana wasegero ndara moro Karachuonyo kanyo at 900 million. To in ng'ama odak Karachuonyo kiwuotho king'iyo to ndara no to onge. So it's a very good tool for us to monitor and check the government and also put them on accountability. Stephen, ngende ne rango weche. Anyo poka rangi nyade safari, lakini mano gima ber. Nikeche gimosetime ni Jubilee, serikal ma Jubilee, ise perfect propaganda. Miriam. Vice President Wachoma, kaka ne giwacho ni gini joho billion 40. Kidhi portal jomanyoso e dhi to don't know me na parga uchi. Koro gisebedo joma miriambo to seche miwuondi in ng'at modak Nairobi tike gimotimre Kilifi. Seche miwuondo ja Kilifi ok gimotimre Turkana. Omiyo mano ber kabisa kendo yiero. Nikech koro mano dhi mako gi yego wachne. Ayie. Ero kama na inyas tibi. Nyiso ka indie achiel kachiel ni idwani mondo ibed idwani isechu kaka Yesu Kristo wacho. Idwaro mondo ka oganda oketo di mara boro to in bende ogoni kura kaka president. Mano ina diere. Ang'o makelo gombo machalo kama? Namba achiel, nyaka ne wayud independence e lwet musungu. King'iyo maber joma ne nitie mosewinjo. Ndalo musungu Kenya ne ber molo ndalo manjoido. To mano tume nikech jotelo mwaseyiero. Ndalo machon cha ne ber moloyo sani. Ndalo cha ng'ata mane tiyo ne omiye ot to miye to pesa manayudo matin cha nochiemo go nyithinde moromo maber. Transport ne nitie maber. Osuptal bene kodhi thiedhe nono. To nyaka nyoka jogi donje chakre higni 50 mosekalo. Serikande mwasebedo go. Serikande te oseyudo te nyaka sani. Kuro Kenya rach kabisa. Dhano oya kaka le mowepi. Makia ichom kure. Seche ma kaka inyalo wuokie odi kidhi tich ng'amundi kata serikal kia. Ibro chamango kata kech kai serikal kia. Kanidhi ninde od housing serikal kia. Nengo to ibro ng'iew chiemo pesa di mano serikal kia. Ineno. Koro seche gi Kenya rach moloyo kaka ne wantie chon. Koro mage gik madwa riedi mondo aduok oda e Kenya kai. Seche gi wadhi e school. Chone ka ni wuok e school kata kapok itieko. Ting'eni kiwoka ibro donjo kama. Sani ijwang'ia jwang'an pangla. Koro weya kaka chokra in the street. Chone wan street children. Sani wan street graduates. Magi kiata kama gichoko. Koro magi gik madwaro. Nikech anadwaro ni seche gi. Kana kao loch. To mokwongo adwa deal gi maskini. Ba tieko Kenya chon. Gimiluongo ni dhier. Adwa tieko chon kaka pinye moko mag HOCT. Namba 2. Adwaro ni seche ma ng'ase kao loch. To thieth bro bedo nono. Kata mana kansa tithiedhi nono. Namba 3, adwaro to gopi moko ma Kenya ngogi adwa chulo. To namba 4, adwaro niya ng'ata monyuol nyathi Kenya chakre standard 1 nyaka university osomo nono. Atieko ri kanyo ma. Ero kama na ora ng'injo weche ma Steve wacho kai. Ng'oro mondo en kadi pod mar bedo president mar pacho kai to winjo molo ng'oro mondo somo bedo mongo kod chudo moro amora weche mag chudo bedo mongo kod chudo moro amora. Ohang'eyo ni wach machalo kamano en Jeff gik ma owoko wacho go mag manyalo bedo kendo gik manyalo bedo. Gima ka winjo ko owoko wuoyo my worry en ni
the ideological foundation more come from. And Odwatan Kenya into a welfare state. Welfare state, and kama serikal is responsible for everything. Kaki chiemo, kaki diecho, kaki dieti, kaki wuotho, kaki nendo. It is a state where the government is controlling your life. Kaki the school, kaki. Awinjo ko wacho gik moko kanyo modwa timo. Yes. But gik mo wacho go te kang'iyo gi economically, there are things ma cost resources. Gin gik ma serikal spend on money. Yes. To an ng'ama dwa yiero president e yiero mabiro ni, ng'ama dwa na yier president e ng'ama dwa create wealth, en ng'ama dwa create pesa, en ng'ama dwa create pesa e ofuko dhano, so that japiny nyalo chulo osiptal, japiny nyalo chulo school, japiny nyalo chulo transport, japiny nyalo chulo gik mowacho go te. Adwa ni obed president manyalo create economic situation ma generate wealth. Nikech ing'eni problem wango Kenya is this mentality ni serikal onego bed ni kiwuok e university serikal nigi tich, ni osebedo posted Karachuonyo secondary school, kin daktari osebedo posted hospital, kin wadwaro ni serikal create environment ma the number of hospitals oingo doctors more produce, the number of schools oingo teachers more produce, the number of vehicles on the street, the infrastructure manyalo tingo transport system nikech kaka Nairobi kai, for example, you are having traffic jam because the road infrastructure is not broad enough to. So the government for me is not a government matimo ne ji gik moko. The government must create conducive environment for people to create wealth, for people to be independent, for people to be self-reliant. But kapok awacho mano, nikech aneno kwa dwa dhi go oko mbele ahinya. Yes. Ingena romo gi Mr. Oko for the first time today. Tawinyo no do chung president. En kan ni wacho no do chung president. Taparo ntie kata sako moro Siaya man gi elections ma yiero president. Koro gi yiero president ma sako. Because poka winje. So that's why I want to start code on the foundation. Angoma inyalo dwaro mondo ire kaka wan joma neno wasani kata remo kata ire kaka watikawi. Ona ministry of the watch na de kizungu. Ire kaka jidikawi ni watch me wacho ni en watch. But yet ngeni kipenjo mano. Do they miss the fundamental question I don't have page. I don't have page fundamental question kapok wadhi a subsidiary question. Nikech ing'ene ya. An yen kani wacho no do chung president, aparo ni si antie sako moro mayiero president koro do chung president. But it is important mondo wapenj. Who is Oko? Nikech ing'eni konyalo nyiswa ni en ng'a. Ing'eni wanyalo ng'e gima dwa timo. But who is he? Yeah. So aparo ni Mr. Oko ber kimiye Mr. Oko chance to tell us ni to Oko en ng'a. Oko timo ang'o? Oko somo kanye? What has Oko ere track record mar Oko? Previously ere gik moko setimo ma jopiny ong'eyo mwanyalo rely ni bana presidency kwa mimi nikech ni presidency no trial and error. Presidency wakawo ng'ama nigi track record. Wacho ni because of this track record we don't know me president so that you can implement this track record onto our country. So tell us ni Oko tonga. That's I think is very fundamental kabisa. Wacho Anwar Alego asomo Uganda. Kawuok Uganda tachako tich Tanganyika, mane atiyo gi Christian organization in charge of East and Central Africa. Kaduogo Kenya, adi West Africa, West Kinshasa to West Africa, Nigeria, Nadako, Christian charity work. Kaduogo kenda di South Africa, nabedo based in Pretoria. Bange kaduogo, kaneno kabe asedak oko higni 30, asetiyo ni jopiny ma oko kaduogo Kenya. Koro kaduogo Kenya, to Kenya kawuoyo matin, nikech kadwa dhi mang'eny ahinya. To an makwongo chako flower exports e piny Nyanza. Mane an outgrowers, chakre nyaka Oyugis, Peterman Bofis Oyugis, Siaya, Kenya, na export flowers, mane an dhano mang'eny mane itiyo. Asebedo johala e piny Nakuru. Dalo mobe na chung MP Nakuru mane mirugo. Nachung MP Nakuru. An founder member mara na Kenya. Makmanan kane achung Nakuru to Kibaki ne dwaro wuok Nairobi nikech ne dwaro mondo duok nero kamane to Koro that's what happened. Koro e siasa ka chakre 97 nadak South Africa. To ne nitie lweny mane go refuge dalo ma no reform, no elections.
na interfere badhi wuoyo Mandela Dr. Mandela ni mondo o intervene. Bi Mandela no ora kae badhiro, I met all these people together, wuoyo kod kindalo chanen Zaki Orengo, the late Wamalwa, and so making a buwa ye mondo wadonj the election with the old constitution and a peaceful election. Kakoro fujo no. Mano fujo no na to visa single-handedly with the Mandela office. Makitan kek badwari yo Mandela non di kona ku appreciate ko that effort. Koro gima wacho en ni ndalo mane serikal mar Kibaki nitie, Kibaki 1 and Kibaki 2, ne an behind the scene as advisor. Tie gik moko mane kobedo matek to ne ioro gi ministers kiro maka ko ne ng'ano wabet piny, I will give them advice and then implement. Tawacho niya, gima koro omiyo adwaro bedo president ok en my record, en the vision ma an go. Nikech kwa wacho ndo ni setimo seche moko na setimo ba ol, lakini teko kod maono mapod an go mapok atiyo gono ema dwa mondo amigo Kenya odhi mbele. Koro machien go kora weyo, kora ng'iyo to teko mane kod maono mane mapod an go manyalo miyo Kenya ogo okang maduong' mondo endelea. Tawuoyo mna in brief. Tawuoyo mna in brief. Ike chisto gino. Igenea. Mr. Oko wacho ni okodwa ng'iyo. Mr. Oko go kod siasa. Mr. Oko go siasa. Gimo Mr. Oko go siasa. Nikech ng'in wan kaka the voters. Yes. Mr. Oko dwaro no bed our chief executive officer. Yes. E kambi marwa miluongo ni Kenya ni. Odwa no andike tich mar bedo chief executive officer. What we are going to do today is to ensure that Mr. Oko is very clear to us. Nikech an Jeff Kipenja nito banin nga. Kani sina Richard Orenga wood kan. Iwinjo. Asomoka, kasa somoka, at the University of Nairobi, atimo undergraduate on this, atimo masters, atiyo. Ingen ke wacho na Christian Relief. What is the name of the organization? These are specific things that we need to. This accountability is what we lack before we elect this. Then once we elect them, then it disappears. Yes, setting. Kiwacho ne ino yugis. Office ni luongo ninga. So that you mani yugis nyon. Oh, kar office mani luongo ni garden flower ni nen mar ngane. You see, but mana generally kama to walalo issue. Number 2, the idea that the past does not matter on how the future is determined is a fallacy. It is from history. That's when we can get kiromo gingato, karomo gingato kawuono to pokang'e. Tadwa yiere. Ko kang'eyo gimo setimo, track record. Ni mache is now is old, ni let's focus on future. Then that will be misleading. Man is the same as it is the same crookness man serikal ma we are talking about now. Nikech ng'ato wuoko wota moro ni the fact ni qualification mobiro go ne en wuod Jomo Kenyatta. Ni bana koro ani yera uru ana wuod Jomo Kenyatta. You see, kiwacho ni presidential advisor ndalo Kibaki. There must be something that we know that happened. Doka it was kata on friendly ground, kata businesses, then it could be even with a dealing. You know, business moko go privately, mama to kwanya in the public. Because we want to build accountability. We want to hold people accountable. Money is my contribution. But Mogi, which has a constitutional right to vie for the presidency of the Republic of Kenya. Because 1, he's a Kenyan. 2, he's qualified. 3, he does not have criminal records. My ID is digital. And 4, he has a sound mind. So in terms of choosing for president, I will not need to choose for president. But what I can do as a Kenyan is to interrogate him. I've talked about building wealth. I've talked about track record. But a track record is very important. Isebedo kata mana chairman mar PTA mar school more gweng, chairman mar board, community welfare services. You know, there must be things. Imagine a lot. Oh, ngane tu angeo bana. Ngane tu gwen kao tiyo kodo maber kabisa. Nakuru kai. Engi business oti moka maya oti mogi makama. So generally, what is businesses? It's a very ambiguous word. It's a very ambiguous word. Oh, thank you very much. Kama ni sema president yiri wanataka kuacha mlope kwenye kwa wako. Hayo bende kudo bit kwa rekadi kudo kwa. Sisi ndio Mungu huyo kwa doma na bende kuni kile kwa. Ndio kwa tukio. Oh, kwa ni rudi mseko kwa.
oko en seji so ko mondo ko to yuga to parane niso ne to oko na ngi ni seji ne yo oko kama neno oko na to ni ko powers mo dwani wa oko no to ni ABC ko ko wa mio e ko pero the president na kia wani ko da giri kat wani game ni oko Ero kama mago weche ma kwa duogo ko achiel ka achiel kwa chakro chiemo duoko mo ng'eni to oko en ng'ama ko jo piny kawuono to ginyo ni oko ABC mano wasi misete mo kero ma ok luongo no ji kani jo ko ko biro ji kani ni ti ma ni oko ni oko ni ABC Begin get a civic index. Previous employer, Lolwe TV, KB. Sani yo no ni to white flower export no gi. Oni mwandu na bio pe. Jajara Malur Siva chako duogo thuolo mar ariyo. Odiochieng' ma kawuono wantiere kod moro mabundo, wantiere kod jal ma bende warango kod weche matimore kod joma ka kod joma Lolwe TV kaendi ma bende en Richard Orengo ma bende en Alex Marwa. Kaeto bende wantiere kod jal ma ochung' kaka president. Oro mondo wami ofis ma omako jo Kenya duto. Warango ni tonyalo riwo oganda nade, tonyalo gero ochumi nade, weche mag mibadhi onyalo kedo godo e yo. Chaka roko ge studio kaendi, chaka bi thuolo mag Amos waina kendo jora ni waramo. Nyis gi nyingi ke samaro ko ka geto ya Oh, jo makure ko donjo sana iluonga Nsino oko an iluonga Kola na Karapur seche I chung kaka presidential candidate independent candidate pero kama Richard Orengo would speak. Pero kama nyamana ko dugo iris TV na oko wach modo ne mondo warangi en ni apis modo ni na apis maduong' mana ka tore ni wacho ni en apis ma ok en apis ni ko mi godo nyaka tingende go ganda nitiere weche mathoth ma bende tiyo kod apis kaka dwaro oganda kaka dwaro gero chini kod weche mopogore opogore kod penjo ne to nyiso matut ni to kaino oko yo tamori wacho ni gik machielo kidwa ne ranga Orengo wacho ni ber kinyiso ni chien kainje seche machielo ari adek mondo wang'e ni to kata kain kod teko mar tiyo mbele warangi bende inyalo tiyo maber kod teko mano ber to principal mara okaero ga nyomo deu on the past nikech gima timre Kenya kae kapok atoka waseng'iyo ni ng'ato nosetiyo i serikal bo retire Pero ode kama nen kete kama tin. Then acho ngat ni koro ero nikech no setiyo e serikal koro bi ochung' no ben wa jotelo. Koro wayiero ji moseti ma pachgi no sechopi maximum be serikal kon koro bi uru yue. No koro mage mabiro keto doctor monana bedo nwa jotelo. Koro seche mwayiero gi performance. Mano ami example mara ka podi tiere kanyo ko ita mo wacho ni jok ma oseti kata jok ma oseretire kata ka gi 65 kata 55 iparo ni jogo ko yiere ga jotelo to nyalo of course nikech no setiyo ku maximum. Ipache no sechopi maximum. I agree with Oko. I agree with Oko. He must retire. He must retire to nego be nende dala. But Oko no poko retire. But kichu president to nyaka berintie. Okinya wacho ni even if apply for a job, past experience came zero. To job Orengo mimi so ni yiri go ko so wacho ni wacho ni retirement age sa ni yes. Eso ni ngamo se kalo 65 ngare ko ne go beni yiri. No, he must retire and to pacha. I don't want to drive that Oko. I just want to support Nito Pacha. He must retire. So there's a reason mommy serikali na wajani must retire to 65. I don't want to mention age. Because I want to be very clear. There's something that comes with experience, but there's also something that comes with the ability of the body to hold some energy. But what I want to fundamentally insist on, ni Oko kado be the president, kata be nen mana 30 years old. Because president, so long as you have the right age, 35, according to the constitution, you can be president. But nyaka bedin tie gi miseti. Iwinjo jema. Awinji. Nyaka bedin tie gi miseti. Wacho na kaimbi mana mari gano ro kata kamano obiro duogo. Because that's not the discussion. Yes, ang'eyo gimomiyo okidwar mondo iwache. Nikech ang'eyo ni dwa divert attention from the fundamental question ma jeni bana Oko setima. Oko nyiswa. Ana wacho niya, gima dong en niya. Awacho niya. Kawuono aparon ko nyando abro timo jo Kenya. Nginyiso mana life story mama because he has arrived today at yes. Tawacho niya. And
asomo Uganda. Kawuok Uganda kadhi tiyo Tanganyika. The organization Tanzania Christian Alliance Organization. Gimane watimo Tanganyika ni wa integrate ni kanisa ochak invest in the economy. Nikech chon kanisa ne na weche mag kiroho kende. Gik moko kaka school, project, kata joma ne nie kanisa ne involved in economic activities. Koro ne wa integrate spirituality with the economy. Mane ne tija. To kane an Tanganyika to koro kaka ne watimo spread koro wachake nyaka Rwanda, Congo, Malawi kod Zambia. Koro area to kane ne en Tanzania kende. Koro my leadership was spread to those areas. Koro chako. Koro kaduogo Kenya kase kendo to joma nowinjo kane tija ber kono. Giluongan mondo adhi kendo atim the same in Congo. Koro adhi bedo based Kinshasa. Koro seche man Kinshasa to kaka ne was spread e pinje mang'eny e Tanzania kae podi. Mano koro adhi Kinshasa Congo. In another organization. This organization. Mondo wadwa duplicate gima natimo ang'owa Tanzania pinje gi. Koro kane an Kinshasa to namako region ma Western. Koro wachako implement that thing in Togo, watime Ghana, Nigeria, kod Congo Brazzaville. Koro mage pinje manatimo. Ne apuonjo ji mondo gichiw spirituality to gi integrate kod economy. Mondo giwe bendo na joma kwecho every time. Kidwa ger kanisa tikwecho, kidwa to nyom pastor mtoka tikwecho. Then kaduogo to koro gik mana apuonjo ka achaka wuon iwinja. Koro abedo based in Nakuru. Koro Nakuru kae achako factory mar soda miluongo ni Fancy. Iwinja nitie ndalo mo soda miluongo ni Vimto. Kana take over taluonge ni Fancy. Koro an ye ng'ato mokwongo bedo jaluo mochako bedo go factory mar soda mobedo branded ni Fancy. Katieko ndalo mane moyo tabedo go sawmill Njoro, one of the biggest sawmill. Manondiko over 200 people native godiechi ikogora activity mara. Kamo oloro sawmill dala logging. To adhi Nyanza tachako flower farming, summer flowers. Ma an ye jaluo mokwongo obedo an exporter mar maua. Ma an mara nitero direct to the auction. Ane kami bro. To kase chako flower farming, ta bedo komiluongo ni outgrowers. Amiyo ji kodhi, tapuonjo gi puro, to gikelona kamiluongo ni Jabalo Garden, amano officer nitie. To koro an makawo maua ta export Holland. Iwinja. Koro gima notimre, atimo mano for about 3 years. Adhi ayawo kendo office Oyugis. Koro jo South Nyanza ne kelo kanya nyaka jo Kilgoris. Koro gima notimre nitie gima notimre ndalo Uhuru ne Minister of Finance. Gindumu. Gima ne gitimo ne what you call foreign exchange speculation. Koro gimiyo dolo chopo 105 to euros to donga kama ne nitie. Koro seche mwa export to wachulo freight that in dollars. To kiuso Europe tichuli ango in euros. So it could not balance. So I made losses, and that's when I stopped. So they made a speculation. They made over 60 billion in profit, and that was the end. Jeff, Mano is a track record. That's what I call a track record. Because if you say that, yes. Because he's mentioning Nati Mekagi Ngane, Nati Mekagi. That is now a track record. So you can now ask him what he's going to do. Yeah, come on. Money is only track record. It's speculative. Obey don't you speculation maru ni atimo kama. That is what I call track record. Yes. And you see, and Kakanyala advice when you're going into this campaign, don't just tell people what you want to do. Tell that track record because it is your track record that will sell you. Give me the team, will not sell you. People are hoping you'll do it. Masani wan godo osegore piny. Najua kikoto ni jok mobet kaka jok makwero piny wacho ni osegore piny. Inaka jok makwero piny wacho osegore piny. Oh, the man opposition. Gidolua. Gima ni sasa nyaka sechi wa Kenya ni kawacho mkizunga wacho in balkanized. Opposition parties mwango give thrive on tribal. And then give gang up on tribal. The same thing to believe in the no gang on tribal. Kuro Sichiki,
I hate tribalism. Mondo gichak pogo one, I believe a united nation is a strong nation. To koro jogi team up. Jogi bendo team up. Koro gidwa golo gang A mondo gibed gilo circle ma gang B. To king'iyo gi joma ni opposition. Gisebede circle for over 20, 30, 25, 10 years. To problem one goni oko chakre kawuono. Problem in one gon keche joma ne nie serikal ne okotimo gik manonego bigire ne gibiro gi policies malongo and legislation mane nyalo miyo Kenya odong ineno koro kwanyalo wacho serikal to 4 years osemes lakini mes nyo chakre higni moko mani chien kucha to joma koro bado watelo ne nie serikal no koro emomiyo wacho niya opposition gi serikal are one and the same gi yawnwa yo mondo wabed gi new fresh blood mondo lead the country forward. It's making sense. Yes. Only that near challenge. So he has also been in government basically. So so it means he has been part of failure has been there. He has been part of the failure. But one thing we must appreciate, Kenya is making a lot of progress. Yes. And one of the foundations of that progress and the new constitutional dispensation. We must anchor the future of Kenya onto the new constitution. We cannot Okwanya bet Kenya wine. Nio Kenyatta, Ginga, Jogi Sebede Sirikal. Let's anchor the Kenya we want on the new constitution. But how do we take Kenya forward? That's number one. Number two, Nasa challenge Steve Kainibana. Kinyiswani idweterwa welfare state. Welfare state my people because welfare state ema papa treat a lazy society. A society that relies on government to give them everything. Yes. Kenya is a country that is very competitive in this region because Kenya has been made to be a working nation. A working nation is a serikal work towards providing a conducive environment, which the Jubilee government has failed to do. And as we move into the new government, we are looking at a situation where we elect a government that provide opportunities. Opportunities for Kenya to make money. Opportunities for Kenya to be millionaires. Opportunities to move more Kenyans into dollar millionaires and dollar billionaires and move as many people as possible into the middle class. Because when you expand middle class, to narrow down the low class and the apex can expand later on. Because middle class economy donge. So for me, when you the presidential candidate, I would have not talked about NASA because NASA has not decided on who is the candidate. When you the president, you focus on expanding. I don't need you work. The economy is too small. People don't have jobs. I do only focus on how do we develop strategies to expand the economy. I don't believe on pogo cake pain. I believe on cake pain. Let's expand the cake so that more people can eat in the cake. Steve, winjo wach maorengo wach mero maber. Moro ni mondo winjo achiel kachiel bende en kaka idwa loso siro ka chano. Wacho ne idwa bedo jatelo maber. Wacho ne neno ka loch mantiere e Kibalo kod piny wacho ka achiel kod mar piny wacho ok en gima oseyudo ka nyalo konyo oganda. Wantiere kod weche mag oganda. Magi kiko miyi telo kaka president. Magi konyo kod piny wacho. Kod chenro mar loso piny. Kaka jaduong' Orengo wacho ni mane gima ok awacho ni abro mi welfare state. Tiene ana wacho ni ane higa ka higa abro create 5 million jobs for 3 years. 5 million each year. Mokwongo abro timo niya nikech adwa expand the economy. Number 1 an ko akwongo. To number 2 abro miyo 2 million young people jobs. Abro nyon gi walking tractors. Nitie tingni moko mipuro go ma we call them walking tractors. The trailer. Tinga go kinyewe direct cost 80,000. And then with 80 billion, abro nyo tingni million achiel. Tamiyo vijande ariyo. Seche mamiyo gi tingni gi bro puro go, giyudo siling moko 300, 500, 400, odhiambo gi sombo kod opi, odhiambo gi timo ite gitimo kod transport. And then I say create 2 million jobs. The second stage mabro timo, the second year, the first year kendo. Abro kunyo fish pond, 1 million fish ponds. That is 20 by 20. Fish pond kikunyo 20 by 20, you get a Rachel Fama. 1 million kikunya nenga. All over the country. All over the country. It's just 20 by 20. Come here vijanda areo. Within 6 to 9 months. Kagitiyo maber. Rech no romo mondo us.
Rech no kiuse on a rough scale kakwa sego with my economic advisors. Rech no kende kwa ng'ole kwa chinje obro mewa 3 billion kilos. 3 billion kilos. Wabro create board miluongo Kenya Fisheries Marketing and Export Board. Kakwa ni Kenya Tea, Kenya Coffee, Pyrethrum Board and so. Bas, kwa se chulogi, wabro export rech no. Okong'eny kiwinjo that figures, it is very small. Nikech sani, let me just go straight away and wongo time. Rech ni at the cost of 2,000 seche mi export obro mia 6 trillion Kenya shillings on the minimum. With that amount kende, bro mia achak kunjo godi nono, bro mia achak chulogo gope, bro mia dano jide. Mana woyo mi fish kende the first year. Seche mi create 1 million jobs to indirectly Juma bro bedo create mojohala, Juma tumo transport be another 1 million. Lakini what I'm going to do, I will reduce working hours from 8 to 6. Serikali bro tiyo 12 hours. Kuro what they absorb another supermarket and so on. Kuro what I'm saying, Sejima expand the income, expand the economy. Okay, the circulation of this money alone is going to grow the economy. Man just in free. Man the first year. Second year they can run program next year. Give me a to look at Anyale. Because I have you. Gimoko are very brilliant. The only thing is the practicality to bring it. Because these ideas compute more financial projections on paper. This Kaseke Excel, cutting more projections to these figures. It comes out very clean and very nicely, and we're talking about 6 trillion figures. But the practicality of it, considering that one, I want to take an easy example. Kiwacho Nisirikal is going to work for 12 hours. TNA are going to have a shift system where someone works for 6 hours, then the other one works for 6 hours. That's a very good thing. But the practicality of it, have you taken care of a transport system? Because for that to happen, it means supermarkets need to work at night. Have you looked at security? Do you have enough security personnel to ensure the streets are secure? River Road is secure at 2 a.m. for people to sell there at night. Usually all over the country. Do you have enough studying the grid, our electric grid? Actually, we produce more energy than we need. But do you have the infrastructure laid down to ensure the lighting system? So, because for you to have that kind of economy, it means you must in terms of transport, in terms of lights, in terms of security, everything at night must be the same as at day. So if you just invest on these others, which is the production side, and you don't invest on the input side, for you to have outputs and outcomes, you must look at the input. Input, police force at Imedwaro. So for you to do that, for example, 24 hours, you must tell your economists to look at Nibana. How many policemen do we need? How much money do we need to light the street for this to happen? What transport infrastructure do we need? Do we need buses? Do we need trains? Have we invested on roads? Have we invested in rail? So that's why I was saying in terms of context. Because evacuate all are an existing infrastructure. Nairobi. Do you have infrastructure manual transport? The same population managing the same population managing, and then again kick it 6 hours. People report to work at the same time. TNNA at one single time, 1 million people are moving in Nairobi. Katamana 3 million people are moving at the same time towards work, and 3 million again are moving from work. Transport, roads, security. So these are things you must look at. Calculate the economy. You look at the supporting infrastructure. Because money is very important. To look at your supporting infrastructure, then it becomes a very good idea on paper, but cannot be implemented. This thought of mine was subjected, and two leading economists. And not even this year or last year. Magik Mane was about 4 years ago in Kinange Nabuchu. And native Professor Midong Maniki is based in Pretoria. He's a World Bank consultant. Professor Moro Bills and Ian Polito Patisha, one of the best. Kuru Magik was a subject in those days. Kuru where was second year.
This is subject. What is the answer? We have subjected What is the answer? This is my vision. This is my vision. The economists, can you work on this? We have worked on them. It is doable. The infrastructure, and the support infrastructure. One of the things we want to beat the jam. You get one of the things when we take this jam of Nairobi and insecurity. Because such a mob absorb 5 million people within a year. You think the Mago we have absorbed some of you in there. So that's one of the reasons when they were dealing with such a thing. The insecurity, what would you get? The Mangata Naloid of Pesemoro, you fuku, or copy with Koyo, no duago. You can go to Granmore, and he's busy. You in there, I don't mind if the devil's work. Kuro magic money was say, Bilgo. Kuro away second year. Erokamano, kiwa chini ni answer ono be. Uso wa chini second year na pio. Second year, to what it money. Second year, kendo adi create what it drip irrigation mark quarter acre. Drip irrigation. Quarter acre kitu more drip irrigation is going to cost us around 20,000. Nikitwa brought in the national youth service and to get me in private sector to cover 40,000. Kuro quarter acre kwa seti mbiwa mi omigande ari. So seche mwa seti momano what the control unu piduru nyanya unu piduru quarter acre 1 million all over the country. Okugingen ipoke with the 30 counties 30 and whatever okugingen. Koro quarter acre what control lego pururu nyanya pururu hoho pururu fungu mondo kijibudi mode chelte and then market tumrena dibedo flooding. Koro quarter acre kwa seti eko asemi okelo 2 million young men jobs to teach malongo makoro kijana tumumu okibiu de koranda anda wayo komoko moko loka mag siling adek moko mag mitumba nikechi why you don't meaningful employment what go lay poverty completely. Aya. Second year no kendo. Ingen tinga ka okami jogi nono, gichule ga musmus. Koro pesa chodu. Pesa mane wanymi go jogi tinga. Kod mane wami go fish pond. Ingen pesa chodu go. En mwati ko the second year. Koro second year ketwa mingi drip irrigation. And then kwetieko the second year aporo create kendo what was pido million gwen. Kijana million achiel. Gwen. Wamingi gwen edi. Gwen mi achiel. What you wait for Eastern, the whole of West Africa, Nyaka South Africa, they import. For your information. The whole of Asia, the Middle East, they import. Kuro mago kwen magain. The market is there and magi masene. Kuro kendo vijana million shell idoku. Brola or layers. Gicha do pesa. Then the second year, third one mio kendo kijande million shell. Bianga chela. Biang marisha. Kura seti ko million angwe the second year. Kuro se jamami kijande million shell to indirect employment kendo 1 million. Mano biro million a bit. Kuro adwan mondo Kenya obed the leading producer of milk product. The leading in Denmark and Switzerland. Kidia outside Africa, he control milk products. KCC Dalomono Biro Kinshasa. Give me and can you bring us 4 containers of milk powder? And an honoring they only 1 container, which they didn't have a market for. So the market is there. Kuriwinja, Sechemanga Timoma. Pesa magi jandegi judo pesa migibu tio mnakode. So the turnover the GDP of the Kenyan economy is going to be too big. It is going to be about 10 trillion per year. Tukatie kwa tomorrow. Abro strengthen the Kenya shilling at a ratio of 20:1. Pesa manyen mabro print. Ikelo miatimi pirare. Iwinja. Nikechatwa make the Kenyan shilling so strong. Madola bedo gimosling angwen. Ngimo miat mo mano emia. Adwa control the mineral. Strengthen anade. Idi basic strengthen. There are 2 things there. Strengthen strengthen. Kendenia. Abro print new money. Nikechikatiba achon kiketie pichingato kya. Akeli momi ya yukogote mamano. Kuro seche mibro exchange. Kibiro gisiling miachie. So you are saying you're doing currency basic. That's right. That's the language. And now I can strengthen monongato ngato wi. Kibiro gisiling mia. Tini siling ati tirario. Iwinja. Siling a bit. Something siling a bit. Kuro pesa ni.
adwan seche midhi ng'iewo gold kata diamond kata tanzanite kata ruby kata cobalt around this region tiji adhiam pes Kenya okedi ni change nikech that's one of the region mane wajili go kisanya the insecurity go wabro dim gese mangato nyalo yudo pesa moro yofuko okobiri pay koyo no dwaro nikech en goto moro and is busy doing that and I don't mind is the devil's work koro magik mane wasebiro koro awuoyi second year ero kamano to wacho ni gansa ono ber so what one second year second year to what it money second year kendo adi create what it mo drip irrigation mar quarter acre drip irrigation kitu mo drip irrigation is going to cost us around 20,000 because what doing the national government in private sector to cow 40,000 koro quarter acre kwa seti wabyo mjande ari so seche mwa seti momano wadi control unu piduru nyanya unu piduru quarter acre 1 million all over the country okung'eny gipogo with the 30 countries 30 and whatever okung'eny koro quarter acre kwa control ego pururu nyanya pururu hoho pururu tungu mondo kijibugi mondo chielte and then market mrena libero flade koro quarter acre kwa seti asemi okendo 2 million young men jobs to en tich malongo makoro kijana tumomo okibiyude koranda weyo moko mango loka mag siling adek moko mag mitumba nikech oyudo meaningful employment wagole poverty completely aya second year no kendo ng'en tinga ka okami jogi nono gichule ga musmus koro pesa chodu pesa mane wanyigo jogi tinga kod mane wamigo fish pond ng'en pesa chodu en mati kod second year koro second year kendo wamigi drip irrigation and then kwetieko the second year abro create kendo what pidho gwen kijana milion achiel gwen wamigi gwen adi gwen 100 the whole of West Africa, Nyaka South Africa, they import. You don't believe it for your information. The whole of Asia, the Middle East, they import. Kuro mago gwen magain. The market is there and imagine masene. Kuro kendo vijana milion achiel gidugu. Rola or layer. Gicha do pesa. Then the second year, tadwa miyo kendo kijande milion achiel, biang achiel. Biang maisha. Kura siti ego milion ang'wen the second year. Kura sejo mami kijande milion achiel, to indirect employment kendo 1 million. Mano biro milion achiel. Koro adwan mondo Kenya obed the leading producer of milk product. Nikech seche the leading in Denmark and Switzerland. Keep here outside Africa, give me control milk products. KCC Dalomono Biro Kinshasa. Give me and can you bring us 4 containers of milk powder? And an orange of Mokodio, they only 1 container, which they didn't have a market. So the market is there. Kuriwinja, Sechemanga Timoma, pesa magi jandegi yudo pesa nigibu tiyo mnakode. So they can over the GDP of the Kenyan economy is going to be too big. It is going to be about 10 trillion per year. To cut here, tomorrow, Abro strengthened the Kenya shilling at the ratio of 20 to 1. Pesa manyen mabro print, he cannot be a timidary. Nikechatwa make the Kenyan shilling so strong, madola bedo di mostly ngwen. Umumomi at mano enya. Adwa control the mineral. Strengthen and add. It basic strengthen. There are 2 things there. Strengthen. Kenenia. Abro print new money. Nikechatiba achon kiketi pichato. Akeli momo ya mano. Kuro seche mibro exchange. Kibiro gisiling 100. So you are saying you're doing currency debasing. That's right. That's the language. And now we can strengthen monomanga to you. Kibiro gisiling 100. Tini siling adibirario. You inja. Siling a bit. Kuro pesa ni. Adwan seche midhi gold, kata diamond, kata tanzanite, kata ruby, kata cobalt around this region. Tidi adhiam pes Kenya, okedi ni change. Because that is kata dollar circulate, kata 1 pes Kenya will circulate in this region. Mondo Kenya be the center of minerals. The whole of Central Africa, Nyaka Zimbabwe. Adwan mondo mineral to Brenad, then we add value here.
we cut them, then we re-export them. But that one, government with private partners. Kuru, we are going to get a lot of money in this country. But after 5 years, as Kulo Gor, Wachako Bedo, government reserve. So that's a very good prediction in terms of strength of the economy. I think I agree with what you say. And here as a scholar, what I want to ask are two fundamental things. One, how are you going to win the election? Considering the Kenyan electorate is going to vote on tribal lines. That's number one. Number two, all this money that is coming, you will be going with it. Corruption. How will you, not what, how will it be stopped systematically? Laying that on the infrastructure. Okay. So those are two fundamental questions. How are you going to win the election? Yes. And then two, for him to do those things, he must win the election. Mayot. Ochak iko atonga mayot. Okawa tonga mayot oringo, then o build profile. Koka ka gimara Lego kacha. To dhi go to gichako gigera Lego, to gidonjo Siaya, to koro maber gi kiegwe to small scale. Kura modhi e mara budu. In kod adieri mar ni kata en paro mane min godo mar lo. Wach mar mi bad ni oganda osebedo ka penjo ni tike na kaki wacho ni paro maber. Actually the focus should be on how to win elections. Because you mana solve kise win election. Koro so to idwa loye nadi. Nikech an awinjo ka pachi gi ber magombo ni kade an voter moro kata ng'at minyalo winjo maber. Odak kwa iringe paro gi e gwenge mag Siaya kod kata kamano wanyalo paro ni ok de winjo to maybe oko ni strategy. Number one, ng'en ipiny dunia mzima kata especially Kenya kini paro maber dhano fuenyo kata e kanisa kiyalo maber Nyasaye owiri moloyo pastor to neno ng'ani chiemono maya kanisa kuri to kete siasa koro paro ila diseche moko kata kidigo piny kucho nini mapeche leo ung'ezo jomoko paro ni wa ibedo threat to the establishment chiemoni ma e komeno koro joma nigi paro mabeyo all over the world in endangered species mano to where corruption kuna nyisi kaka dwayo kaka dwayo okinya fight corruption kwa pio number one ana nigi gima ber ma uso ni joko nikech nyiso gina bro mute to me kaka bro mute an go road map how to grow economy and go abro grow economy kama abro gero nute kama ineno joma ko my competitors nyaka sichi aparo ni jomoko mandiko nigi policy papers bro miyo gi chiemo to gi launch to gi somo to ka gi sese mo gi chiemo ok gin go ipachi poka window one of my competitors could a clear vision on how to grow the economy, how to create employment, how to fight poverty, and so on. Koro kini struggle, chegi no chore no for. Kaki chul school for ngetana kona bro chul nye tu school nya university. Then you should vote for me. Koro ana wachoni. And the Abro win election, nikech and got vision and knowledge, not very clear about this country. My other opponents on get on. Yeah, I don't know. In 1992, yes, 19 candidates are part of change from the president. 12 of them had very clear. In 1997, they go to 9. 6 of them, no, 5 of them had very clear. 2 or 2, make it 2. 3 had very clear. 207 came to command. Out of this election, from that trend, none of those with clear vision has ever won the election. Globally, historically, piny
mora ma presidential candidates osebedo ng'ama nigi clear vision. They have only won if they got into a party, got inside the party, developed and used the party infrastructure to campaign. Because campaigning for president is very expensive and very difficult and very complicated. It is like a project that is documented and run. Based on the Kenyan people, people are voting on tribal. Katamana and my Gini is a good idea. I would still vote for. No, I would still not vote for Oko because. So that's why I was saying, maybe no Oko with you. There's still enough time. Oko ne ringo to count nomination papers. Mar MCA, Mar Senator, Mar Governor, Mar MP. Don't go very fast. Don't in an infrastructure. Politically all over the world, independent candidate, Poko win the president. Let me correct you. But we go back then. West Africa, I don't know the example. How did they win? Let's continue. What they do is how they win. An independent candidate who win. Infrastructure. He's a person with infrastructure. I tell me example. Kibiro Kenya Kai. Infrastructure, what I mean by infrastructure and political infrastructure. Officers, loyalty, people volunteer. So, for example, I can tell you, Kenya Kai, Kinyo ngatoka kwa Uhuru Kenyatta, kata Raila Odinga, enga manyalo campaign outside the party, he is like a party in himself. We might not discuss ideas, but let's talk about the infrastructure. That is very important. Oko has those infrastructure, so it's okay. What we can do, let's meet here again on 14th August. And discuss Kakoro and president of security na muda state house. Oko wacho ngama president maber. Tobro biro kama no one. But I want to say these brilliant ideas. Let's not put them into Gigma are not feasible. I can tell Oko very quickly. Oko ko the idea Gwengi. Mo wacho gigi meetings and when he will be elected. He will be elected. And then you use that infrastructure because let me tell you, presidents who come on from zero to presidency. I think these our ideas and the problem Gigi Maria Kaini. They are not good with reason. And here goes the presidency. They don't listen to reason. Toko ne nyayo wijo. Todhi kawa tonga mayo. To yom goko. Kose yom goko to bed on one platform. Kendo kawa tonga mayo to the next level. Oyom goko. It will really help our people. To watch these good ideas, then oringe korpi work mandero dikanye, then it ends like that. It does not help our people. And watch maber ni Kenya nyalo winjo ka. Kakore winjo watu. Kata Mado uganda wana logo mbudu ni ko do mana. Ni ko da ngodi. Kata na yende alimu ni mutu. Nikech mano ken kima timore. Kado yiwo ke gwenga maeneo ya county kwa kwa ini. Mungu akataka kajo. Aunge kwa tabu dia mwa. Kata kama no lengo, kwa ni mondo tiro oko. Kosa wacho ni tiro kwa. Maro maro kwa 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 wacho. Odwa lokko ya uganda pe, odwa tiro kwa weche na ndadi. Oko ni hayo. Oko would really help us. Yes, Oko would really help us. Kwa paro oko kendo kaka winjo ke chira kaje kwa winjo kwa kanisa lokko maindi. Biro hiyo kwa ni togo. Bangi kinyalo sema Oko. Achina ria de kuodwa maindi ke Kenya kai. Wadwa services na chalo kwa. Kadi mano tingre ni winjo kwa marge, wando bed mamor ka. Kata kama ni roko watu wa ni TV au ganda chote yero du laboro gine ma duro bedo to neno ni to moko wacho ni bende izuko watu mai bende ni manyalo ko wan gima dwa TV Thank you very much. Thank you. Good idea. Warengo ni nyaka katika park ya Maraburu. Ndabenda bro cha sababu kwa wengine tukuro wengi wana biyo nyaka wanyalo kwa. Maro. Wangi kumarwachi.